Gikone tend piny Tanzania oweyo thuolo jakedne ratich oganda Boniface Mwangi. Michael Oyamo mayande en jating dai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado pedho neno mar luoko nyinge ewi nek mar Sharon Otieno. Jodak ma Kariobangi South ma opango udi mag tend county ma Nairobi ogolo ywak bang' sirikandno chopo mar darogi e udi nikech gope. Nyakoramugi machiegni e weche manyien ma kangi kacha nyinga en George Bati opingo koro wuok e lwet Boniface Mwangi kendo en sigana ma kawuono ni omako piny Kenya ka oganda mathoth nyo osebedo ka golo ng'ur maka kod kacha ewi kaka piny Tanzania notimore gi moko kuom jokedo ma jokedo ne ratich oganda mowuok e piny Kenya ka sirikal bende jokone gi timo gik duto manyalore mar ng'eyo chal mar Boniface Mwangi. Koro ni to we thuolo gi tend piny Tanzania kendo en niang ndege makele Nairobi bang' ne we kaunti ma Kwale. Wawere kod mano gai mar ODM Raila Odinga ojiwo senators mondo mi okaw ting' margi makare mar neno ni loch gwenge ok obedo kod ng'ikruok. Raila loso bang' romo gi senators mane gilalore godo ewi yore mag bero loch gwenge. Ojiwo gi mondo gimakre kanyakla gi od bura mamalo e tego loch gwenge kendo neno ni omenda mag dongruok ochopo moromo e kor gwenge ma pacho ka. Important is to have a governance structure that works. Parliament is one of the three institutions of governance in our country. The executive, the legislature, the judiciary, and the others. Parliament represents the people, and Parliament makes the laws of the country. And Parliament also allocates resources in our country under the new constitutional dispensation. Senate need to play its role, just as the National Assembly also has its role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere, and we say the National Assembly should do its work. And together, both National Assembly and the Senate form the Parliament. And Parliament's role is to represent, to legislate, and to oversight. The three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country, and judiciary interprets it. This is how we want it to be. Kawere gimano ni Michael Oyamo mabende ne en jating dai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado opedho neno mare nyime jang'ad bura e doho ma Milimani bang' tude kod nek mar Sharon Otieno. Kalure kod Oyamo ne en e boma ma Nairobi kod Okoth Obado e kinde mano neg Sharon kendo oyango ni ne onge machiegni gi kama ne nek makamano timore. Kata kamano neno mar Okoth Obado to wacho ni ne en kende boma ma Nairobi e kinde mano nege Sharon Otieno. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mathoth. E buch nek mar Sharon Otieno manoweyo jo Kenya kod penjo modhuro, chije ma itudo kod bedo kod tudruok e nek makamano medo chiwo nendgi nyim jang'ad bura Cecilia Githua e doho ma Milimani. Michael Oyamo mabende ne en jating dai mar gavana machon ma Migori Okoth Obado onyiso doho ni simbe mar ong'we yamo ne tiyo kinyi ma tarik 3 dwe mar 9 higa mar 2018 chieng' mane onegie Sharon, neno ma opogore kod neno manopedhi kod okinde ma omako burano e doho. Oyamo bende wacho ni chieng' tarik 23 dwe mar 8 higano, Sharon Otieno ne ogochone ka penje kama ne entiere kendo lero ni ne oduoko Sharon ni entiere e boma ma Nairobi ka gavana Obado bende ne nitiere e boma ma Nairobi e romo mar kuku mar governors. On the 23rd, if I can remember, Sharon called me trying to find out where I was.
On that day, I told her that I was in Nairobi. Then she also inquired when I would be back from Nairobi. Neno mar Michael Oyamo kata kamano nyiso tuomruok kod pogruok e neno e kinde kod okotho bado mano nyiso doho ni ne odhi e boma ma Nairobi kende owuon maonge ng'ato ang'ata manokowe. Oyamo bende onyiso doho ni Sharon ne onyiso dwaro mar romo kode wang' gi wang' mondo twag kode wach moro makaluwore gi Sharon ne en wach mamiyo mane dwaro twak achiel kachiel ka Oyamo wacho ne oparo ne Sharon ni onge machiegni entiere e boma ma Nairobi. Bang'e Oyamo wacho ni Sharon ne ogocho ne kendo kanyise ni tudruok e kinde gi janeno ma otisi gi nying marapanda ni XYZ kod mula e boma ma Homa Bay ne ok odhi makare. Wachore ni Sharon ne ochiwo ywak ni ji ariyogo ne ok dew ngima mare kendo ne ochiwo kwayo mondo orne pesa moriere aching' mondo oyud kaka onyalo konyore. Yes, she told me that this was resulting from the unresolved phone calls and exchanges that they had. And on that day, Sharon told me that she wanted a way in which she would receive money direct when it comes from governor, either direct from me to her or an M-Pesa direct to her, because the two, she was saying, were not really interested in her welfare. Oyamo bende wacho ni Sharon ne odhi nyime kod gocho ne odiochieng' mangima kadwaro ni okotho bado bed kode piny kendo giyud yo makare mar loso weche mane chandogi. Later on in the day, she kept calling. She informed me that the two also had exchanges. The call went on, and when she called me last, I remember around 9, it was in the night, PM of the 23rd, when she told me that the solution now between the two, it is better if the governor himself could sit them down, the three of them, and handle this situation. Michael Oyamo bende okwedo neno mar XYZ mawacho ni Oyamo ne onyiso Sharon ni gavana kokalo kuome owuon ne oselungo gi duto mondo gichopi ire boma ma Nairobi. Oyamo wacho ni neno makamano ok en adier kendo kaluwore kode Sharon emano nyiso dwaro mar romo kod Obado mondo gimany kaka ginyalo kelo kwe kindgi. Burano pod dhi nyime ka igeno ng'eyo matut ewi nek mar nyadendino. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jodak ma Kariobangi South ma odak e udi mag Tend County ma Nairobi ne oyudo buok bang' apisas mag kaunti no monjo utegi kendo daro gi wera ni gin kod gope. Jodak kata kamano ywak ni gope ma sirikal no bandho gi ok gin madiere ni mar telo machon mar gavana Mike Sonko yande noserucho negi oko chudo makamago. Gikwayo tend Nairobi mondo ti kod yore mamoko makare kendo manyiso luor e kinde ma gibandho jodak gopegi ka giler ni ok en gima kare mondo timnegi kamano kendo gikoni ok gidage chulo gope mag udigo mak mana ni nyaka migi thuolo mar timo kamano. Watu wameandago mambo mingi. Ndio tuko na marias, hatujakataa kulipa. Mwanzo the way they treat their tenants, hata kama mtu unamdai kumletea goons, harassment kwa nyumba haifai. There is a polite way ya kuaddress deni. Kenya yenyewe iko na deni. Mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? Wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Number 2, hizi evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kunadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana Sakaja amerudisha. Anyuola moro Malindi e kaunti ma Kilifi manyo nyathigi majegni 15 manolal jumbe manok mokalo bang' wuok e skul. Kalure kod wuon nyathine ne owuok ka tarik 9 mar dweni kodhi e skul, kata kamano ne ok oduogo pacho gino manochuno gi tero ripot ka obila. Nyaka
kawuono pok giyudo ripot moro amora ewi nyathino manyako kendo ma oyang nyinge kaka Faith Karisa. En jagrade mar 7 kendo janyuol mare ywak ni onge kod dang' ni moro amora mar paro mane nyalo miyo owuog kendo ring ko owuok e pacho. Yule mtoto wangu anaitwa Faith Katana Shukurani Gude alipotea tokea Friday, ilikuwa tarehe 9, akapotea mpaka sasa sijamwona. So nikaenda ripoti Kizingo kule, nikapewa niko na ubii, lakini namtafuta mtoto wangu. Nikimpata nitasikia raha sana. Tumejaribu kuenda hata polisi ili wachukue hatua kumtafuta na ule mtoto wa shule, lakini sijaona msaada wowote kutoka siku hiyo mpaka leo. Kwa hivyo ninaomba serikali mfanye bidii mtafute huyo mtoto, tukumpata tutashukuru sana. Maloyo jopuonjre 130 ma nie grade mar 7 sikund primar mane laikar chung'od bura ma Butlai County ma Busia sane kadho e midhiero bang' yamo mapek walo tat klese magi. Masirano ma oyang kod japuonj maduong' mar skundno Moses Wanga weyo jopuonjrego kawo jote laboratory mag skundno ka jopuonj to jote tie yien. Jodak e gwengego oywak ni kethruok mamoko bende noneno kamoting'o yiende kod weyni mag sitima manolwar kendo ketho cham e puothe. Baada tu ya wanafunzi kwenda, mvua ilianza kunyesha na ilikuwa ya upepo mkali. Ilitokezea hiyo sehemu, ukiangalia kule utapata miti zimeng'olewa. Ilipokuja ikang'oa paa la darasa la 8 na la 7. Vitabu viliharibika maana walimu walikuwa wameviacha ndani kwa meza, na ukiona vile pale ilitoka mvua ilinyeshea, kwa hiyo vitabu vimeharibika pia, hasa zile vitabu vya wanafunzi. Hatuna stima kwa sababu tuna miti imeanguka kwa nyavu za stima huko nje kwa maboma za watu. Tuna miti imeanguka sio tu kwa shule peke yake, kwa sababu hii ilikuwa ni hapa tu within Nela, haikuwa eti ya kwamba ilikuwa kwa hapa kwa shule tu pekee. Hata huko nje hata ndio tulipigia watu wa Kenya Power, watu wa stima waje watuokoe, na wakakuja wakawadisconnect. Bang' tulo moche magawa moro e boma ma Garissa, MCA ma Jarajila Nur Sheikh onyichane picha mag wang' dede omako kalao jopiny ka oting'o gir lweny sani koro wuok oko mar wacho makore e wi tulono. Nur wacho ni ne oting'o gir lweny mana kaluwore ni ne omonje oko mar magawano gi rowere ma oko yangore kendo ni ne otamo mana resore owuon. Piny agara picha go mag wang' dede ogolo Nur ka kedo gi rowerego ma ochwo lwar. Komanda mar obila e gwenge makono Samuel Boit oyango ni gisechako timo nonro mar yango gima dine kel ywaruok makamano bang' yudo picha mag wang' dede. I would like to urge the members of public to disregard the information that shows that the MCA has been arrested. I would like to clarify that it is not true. We have not arrested. No arrest has been made. But the investigation is in advanced stage. And soon, we will take necessary action. I would like to urge the members of the public to be calm and to live in cohesion and unity. Hiyo packet ni kama single file. Kuna mtu mwingine alikuwa nyumbangu na mwingine kama mbele yangu. Sasa mimi kufika hapo, yeye jamaa amesema kwa nini mtufungie njia wewe mzee? Mimi nikasema mimi sifunga njia. Na mimi nilikuwa naona hapa. Sasa ile harakati kulikuwa na puta nikupute. I'm now apologizing on behalf of the customers and on behalf of all the people in Garissa County. That I was not in bad intention. I was only defending myself. Kodonjo juma kutukeni timar Mara Sugar omedo edho ngas